Pesa karwa kitwak gimantiere karka jotelo ariyo gi nyabedo ni lawo gi nang'o en telo mawuok e county kiwinjo ka ni jo county nyaka many approval kata mondo mi opuodh tiyo magi omenda to kanyo gima jotelo gi ok dwa nikech nyaka giloso magi gin jod bura ma bende wuok e counties mopogore opogore karango enya ka Jonet Mohamed mawuok e county ma bende wuok e county ma Migori. Erokamano, aparo ni jogi duto tiyo ne sirkal. The two offices actually are for the government. The MPs talking are people that are supposed to be working with the government. Mane okoningo gi luok lepgi molil ne public. Personally, I think ni politics, we are in a political country. To nyaka wago siasa wa yo mamokwe. Ka ng'ato wacho ni Auditor General kata control of the budget ni nyalo mana tiyo tich ne kosemiye masoya. Dine ng'ama chiwo masoya ni ema wachnwa. To de wawacho ni gino ni credibility. To when the third party talks without the governors coming up to tell us na dieri gichiwo sendi ne jogi ka mondo gipuodh budget maggi. Mano dang I think kadang wawinj ka en gima dieri. In Kenya today, I think we have a lot of disinformation. Miriambo ng'eny ahinya siasa. Ma in fact, awinjo ka Haji owacho ni dwaro mondo sirkal ochekane kaka dwa control disinformation. Nitie some of these informations which are not very good. I happen to have been loso mar chike mar Kenya from 2002. Abede kwa lose commission, and these are offices manene obedo recommended gi joma ne loso chike. Nitie gik monego gitim. The control of budget en gima ong'iyo ni sendi mitiyo go cha bende tiyo kode kaka chik owachoni. Ka ok itiyo go maber, ka ok idhi tiyo kode maber, ok onyal puodhe. So ka governor ok otiyo gi sendi maber, ere gima omiyo ng'ato dwaro ni mondo governor nyaka puodhi request mage monego tim. Ka the Auditor General oyudo ka nitie problems gi the previous books of accounts, ere gima omiyo ng'ato dang complain, to mani tich mokete ne kanyo mondo ti. So I would rather say ni let us not be unfair to offices magwa mag sirkal. Legislature gin gi part margi mar loso law. That law magiloso, they must let it work the way it is made. To kama iloso sani kirango weche manya bedo ni gin disinformation gin mawuok kuom offices mago mag sirkal koso kaka josiasa emo brand gini disinformation nikech josiasa nitie gimoro ma ponono ging'eyo magilieko iwacho gin third party manyalo miyo ponono iwacho disinformation abela gibedo threat to national security kata rita mar piny Kenya mangima kaka ajinelero nyocha. No, we have a lot of problem nikech ing'e ni sani Kenya at least structure ma wan ge Kenya kawuono ok en structure ma a proper democracy would recommend. In a proper democratic country, kata king'eyo places like America, we have the law. Wan gi joma reinforce the law. Wan gi police. In America ok iluoro ja police. In America ja piny ma ja America uluoro ketho chik. Now here in Kenya, waluoro police molo ketho chik. Iketho chik to ok wanyal ng'iyo ni chik okethore. This is where we are going wrong. Ne dwarore ni mondo wang'e ni to ka chik ogol be chik ni iluwe. So you cannot tell from where I stand now ni mondo awachi ni ng'ama kelo wechegi. And the legislature or it is the people, the public. But at least it is coming from somewhere. Wadwaro ni kane ber to wawe mondo officers moyier gi sirkal ma are in the constitution or perform duties gi kaluwore gi chike momigi mondo gitigo. Ka chike go ok otim, to then let us point out ni chik ni okone no tim ma to ok otimo ma. That's what I would say. Erokamano ahinya. Nation